Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Waporo wach. Kaka oganda. Watwak. Kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithi. Tuluma kendo magoniro kamano madunga nya kuom kete mane Chuny Onagi TV ketelo mokwongo togoro kamano ne obongo nyaka laga nyasach polo gi piny momiwa kinde machalo goda kamande mondo wachok rom kendo kwa twag nya kuom gajwang kaka wuon en tarik 8 dwe mar 8 higa 2026 ka bende sani wan kachel kod nyasi mar kiche ma jogo mabene jo adwen wakaw tuluma kende mar nyiso ginegi bed gachel kod kiche yono makar kuom gajwang ka odichieng makawuono wan kar jot mar moluor deputy governor ma Kisumu kuom gajwang kama bende wadhigo kod mbaka konyiso ni to chal mar Kisumu City chalo nade kotone ka chal kod ng'we mare mar kao komno mar governor 2027 akotul makene mondo miarwaki ka wadhigo mbaka e telono mokwongo kuom gajwang omekete mane Chuny Onagi TV kama tai Chuny Enan Steve James aka Nyakwar Nyaronyo One luwe Facebook pages mago Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, YouTube Chuny Onagi TV akotul makene marwaki Chuny machalo goda kamandie mheshimiwa moluor Dr. Matthews Owili CBS deputy governor ma Kisumu County mabende ipake kacha ni chieng jamondo waka utul maken magoniro kamano modongo ahinya kuom yieno mondo wabi kata obedo ni dech kamano ka utul mara mondo mibed kodwa kendo wago mbaka. Erokamano mokwongo apani ber mondo mi abende adwokne Nyasaye erokamano ma oyawona odiochieng' ma kawuono makoro miyo Chuny Onagi TV obiro mondo mi owendwa kar jot mar jalup gavana mar county ma Kisumu. Uyiena mondo mi akaw thuolo ni mondo mi arwaku e dier dalani ma en dala jo Kisumu kendo an ka nikech an jalup gavana mar county ma Kisumu. To mana kaka iwacho chieng' mabeda beda gavana ni to kendo kora wuok ka ma ng'ama chielo manotimo emano bed ka. Ang'eyo ni kawuono en tarik 8 dwe mar 8 higa mar 2027 tang'eyo ni kochopo higa manyien tarik machalo kod ma be dwe machalo kod ma higa mar 2027 to dipo nono ng'ama chielo ema bed ni ka kaka jalup gavana marwako ahinya takaw thuolo ni bende mondo abende aor ote mar goodwill gi dho ngere for lack of a better word ne jowetewa duto ma joadwen osebede kiche ok emochaka panyo gichako wik mokalo cha kendo ing'eyo ni ndalo kiche to koro gin gi romo kuonde ka kuonde wakwayo negi hawi maber ndalo nogo maginie kiche kendo lamo ne Nyasaye ma wuon oganda mondo mi oritgi mondo mi omigi renewal mondo koro ka gitieko kiche to gibed joma nyien as a Christian kaka jo Kristos ing'eni odiochieng' kodiochieng' onego bed ni keli machiegni ahinya kod Nyasaye machiegni ura ahinya. Erokamano wabwa mor kuom donjo kandie erokamano maduong' ahinya. Wachako ga chenro ni gi ngero ngero ma wadwa chako kawuono mana ngero mabende ng'e maber kabisa mabende ang'e ni winje jodongo nobedo piny te yena tiang'o mogo ngero ni chieng jamondo. Chieng jamondo en ngero tawinjo kipake go ni chieng jamondo chieng jamondo en nang'o? Inyalo paro kano wachako tich kod ngire piny owacho mar county ma Kisumu. Chieng' moro namonjo ofis achiel
tayudo ka ji mang'eny pok nobiro. By saa ariyo jomoko pok notimo ang'owa, pok nobiro. Ma en gima nobedo reported malach ahinya e oboke ma piny ka, to kod redio to kod TV. To mano ndalogo. To adwa nawach ni an kane pok abiro e piny owacho, natiyo e private sector kata e kambi mag ji giwegi. Kabiro kanoyudo kanawuok e kambi mara, mane ane chief executive officer kata CEO gi dho ngere. To e kit ngimana ang'iyo mondo. Koro an kane ane private sector, nadhi office achiel. Okay? Tatimo gigega karomo saa 2 michako biro cha, to yudo ka an already am on. To mane mosebedo kita bende ka koro nche ane piny owacho mar county ma Kisumu. An gi a private sector mindset. Okay? Kata paro mar ng'ama tiyo e private sector. Okay? Koro akelo gimiluongo ni private sector approach to public service. Okay? Omiyo ok an kenda sani. Kibiro ofisa kanyo, joma tiyo office kanyo, an Mandela can tell you, gidonjo kanyo saa achiel. By saa achiel no setim gimiluongo ni cleaning, gimoro amora setim. Ma by saa 2, ng'ata mobiro madwaro service e office mar deputy governor mar county ma Kisumu biro yudo service machalo kamano. To en gima noa koda chon, kane pod watindo, nowamondo ka wadhi pur. Omiyo an ageno ni ng'ata nyalo yudo gima nyalo timo. Makata kapo ni nitie ng'ama konyi gi gimoro, to konyi koyudi e yo. Ka nitie kuma itimo ang'owa, kuma idhi. En wachiewo gokinyi ka wadhi e puodho, ka wadhi e pur. Saa 11 wasechiewo, wadhi e pur gi dhok. Nikech ing'eni kipuro gi dhok, to karomo saa 2 kapo ni ndalo ma chieng', nikech ndalo ma ipuro mbora kang'o gini gotin puro ndalo chieng'. To chieng' wuok saa 3 ka chieng' osewuok kabisa, koro dhok ol, timbe itimo ang'owa, tibendi ol. Omiyo nwang'iyo timo gigo ang'owa gokinyi. Kane an high school bende, ne an prefect. To ka in prefect, idwaro ni mondo iti ne school ka ing'iyo kaka nyithindo mamoko betimo ang'owa, bende timo wechegi. Koro ne chuno nyaka nwachiw very early, saa 9, mwadhi mwaluokre, kwaseluokre to wasomo. Koromo saa 12, to koro wan kod thuolo mar tiyo kaka prefects. Wang'iyo ni cleaning otim as we prepare for what? For classes. Omiyo wach ma chieng' jamondo osebedo kit ngimana. En kit ngimana. An achiwa chon. Tatima giga. Koro mane tiende. Mane tiende. Erokamano. Nitie gino mabende opogore kod siasa ni, jomoko wacho ni okete chunygi mabende mono gi nindo. Iyudo ka siasa ni del jomoko se lose weight, to in waneni ka was very energetic and very strong. Syrian mane. Well, siasa ok onego mi ng'ato o lose weight, kata onego mi ng'ato bed gachiedh nade, kata stress. Ka koro gima ber kabisa. Of course, inyalo ywago jodalau. Kaka an anyalo wacho ni e higa mwadhieni, yiero mar piny kod yiero mar county ni, anyalo wacho ni aywago Kenya, to kendo aywago county mang'owa ma Kisumu. Nikech kang'iye mos, pinyni kang'iye mos, to chalo ka gima telo madhi biro ni. Okay? E levels mopogore inyalo nyiewo. Gi dho ngere en ni our politics has become so transactional. Yeah? En pesa left, pesa right, pesa center. To pesa ok nyal mi ng'ato yud telo maber. Bedo gi pesa mang'eny ok onyiso ni in jatelo maber, kata biro nyisi ranyisi machalo kod mano. To gima adwa wacho jodala en ni siasa chalo opich adhula. Ok en tho kod kwo. Kawuono ipiem, iloyo kata oloyi, inyalo piem chieng' machielo. In any game, nitie winner to nitie ang'owa, nitie loser. Omiyo en gima ka koro isekete chunyi ni inyalo win kata inyalo lose, to ok onego moni nindo. To bende ok onego mi itim ang'owa, idher. To bende ok onego mi ibed machwe, nikech jomoko bende nitie ka nega chiedh nade. To gitimo ang'owa, to gibedo machwe. King'iyo koma koro aringo mondo mi ayudi, abi ageno yudo mar governor mar county ma Kisumu. Wan chiegni ji 8. Ei ji 8 ng'ato achiel kende madhi timo ang'owa, ema dhi bedo governor. Koro joma piem e kom mar governor nyaka ng'e ni at the end of the day only one, ng'ato achiel kende madhi bedo ang'owa, ema dhi bedo governor. Koro kama nodwa chako dheri sani, to ting'e mana ni mano adiera manitie, nikech there are no 2 governors. Nitie mana one governor at any one time. Yeah. Omiyo en gima onego wakaw mana kaka ang'owa, kaka tugo. To bende ing'e ni piny ka, kaka ochiewa ni, kawuono in ka, kiny ionge. Weche mag telo,
moloyo to e county kata mana e piny owacho mamalo ka in president kata ka in member of parliament iluongo ni a tour of duty. Yeah, ka in governor tinya mana governor two terms which is 10 years. You cannot be forever. Yeah, omiyo mano en gima iluongo ni realization ma ng'ato nyaka bed godo. Yeah. Tani koro ine apis bende sito kacha gel moluor ngire Anyang' Nyong'o. Nyiso ni to en ang'o ma bende samoro neno nore ma idwa ni kel 2027 geno midwa duoko ne jo Kisumu. Ing'eyo ni tich mar county kata tich mar piny mar Kenya king'iyo kor katelo ong'ala mopogore opogore onge chieng' mana wach ni koro wasechopo. Emomiyo kata kidhi e pinje ma iluongo ni first world kaka Amerika pod gin gi telo ma nyaka wach ne jopiny gima gigombo timo ka giyudo telo nogo. King'iyo pinywa mar Kenya kapok nochopo higa mar 2013 ne wanie telo maniluongo ni telo mar unitary state ma ne en one party system. Koro mondo mi dongruok bi e kor gwenge kata tung piny ka tung piny kane ndalo ka to ne chuno ni nyaka ni ibed ng'ama bende lombore e wang' jotelo kata lombore e wang' jatelo maduong' ma ne en president. To mano nomiyo dongruok obedo ma ong'ikore kata mopogore kuonde ka kuonde. Emomiyo nowacho ni koro from our vision 2030 ne wadwaro gimiluongo ni devolution kata loch mabiro e kor gwenge mondo mi gweng' ka gweng' oyud pok mare. Mondo pok margi no ginyalo timo godo ang'o koluwore gi priority margi. Okay? Kidhi kuonde ma ji time pur mang'eny ahinya ibiro ni priority margi nyalo bedo pur. Okay? Kibiro kama koro chalo ka korwa koni wawacho ni wadwaro bero gimiluongo ni blue economy kata yuto mawuok kuom nam lolwe to gin yuto tieng' mang'eny. Okay? Onyalo bedo lupo, onyalo bedo joma gero yiedhi, onyalo bedo joma bende timo ohala mar yiedhi e alwora nam Victoria kata nam Victoria. Onyalo bedo gik mang'eny ahinya ma miluongo blue economy. Mano koro is a priority ka. Mang'isi ni kwa yudo pesa watu wanyalo keto mainowa e weche mag blue economy mondo omiyo economy mar otimang'o odhi malo. Kopogore gi mano, nwang'eyo Kisumo ka maniluongo ni Kisumo e ndalo chon cha ni gima nomiyo ne wan kod dongruok malich ahinya kata manomiyo uchumi marwa kata kod mano dhi malo ne en gimiluongo ni maritime transport and trade kaluwore gi tudruok mane watudore godo gi nam mar Indian e port mar Mombasa. Koro kane osekel mwandu e port mar Mombasa to mwandu go biro e port mar Kisumo kokalo e gachokolo kama biro ka ma kaka ing'eyo higa mar 1971 gima niluongo ni East African Community kata riwruok mar jo East Africa nogore piny. Kane osegore piny to nomiyo ng'ikruok obedo ohala mane watimo kowuok e nam ma Mombasa kabire nam mar Victoria kadhi e pinje mamoko kaka Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, Eastern Central Africa. Koro kane wabiro kata nowacho ni yawa infrastructure machalo mar gachokolo cha to gi port nyaka koro wabere obed manyasani mondo mi obednwa mise makambe moko kata ohala moko nyalo timo nyalo donge. Koro sani ing'eyo ni nam ma Victoria sani kata Hyacinth ok inyal neno ne osetim giluongo ni dredging mondo mi wagol chafu mana ni e iye mondo mi wayud gimiluongo ni sufficient depth makata kapo ni meli madongo obiro to yudo kaka nyalo timo kaka nyalo gowo. Okay? Koro mago duto te osetim makoro port makanyo boseket manyasani ma wan nyaka gi kama igere meli migere yiedhi ma nitie kambi iluongo ni Shipyards Limited kanyo. Okay? Koro mano anyalo wacho ni en foundation moseketi to SGR be koro sani timo sani koro biro. King'iyo kit ohala ma sani ni nam kanyo kendo koro ni malo kabisa. Gik mang'eny ahinya ma wasetimo nyaka nyo wadonji. King'iyo weche mag thieth wasebero weche mag thieth go ahinya ma kata osiptandwa maduong' sani nche nosekaw modhi obedo parastatal. Koro sani wabero osiptal miluongo ni KCRH kata Kisumu County Referral Hospital. Kuonde mang'eny ahinya mane onge joma ne nyalo yude bero. Okay, e sub counties gise. Sani kidhi e
all the 8 sub counties nitie gimiluongo ni functional theaters gi dho ngere. Koro kocho nyaka ibie center kama mondo kitimo gimiluongo ni bero. King'iyo gimiluongo ni digitalization of health kata keto weche mag gine manyasani. Kisumu en namba 1. Eno miyo kata minister maro okawo modhi obedo a member, okay, Dr. Ganda mar the National Digital Health Authority. Omiyo nitie gik mang'eny ahinya mabeyo e department mar health. King'iyo weche mag somo to wan gi kuonde mang'eny ahinya mwatiege nyithindo e weche mag vocational training. Maduong' ahinya kuonde tiegruok iluongo ni the Rotary, mabende ni e dier boma ka. Ma nyithindo sani koro nyalo dhi mondo oyudie tiegruok manyalo miyo giyudo tijegi e yo mayot. Bende wasebedo kwa chiwo bursaries ne gin giwegi, gimiluongo ni stipend ne nyithindo masomo kuondego. Kopogore mano, wachiwo bursaries ne nyithindo masomo e high schools. To bende nitie gimiluongo ni scholarship mangire chiwo ne nyithindo 350 higa ka higa. Nikech samoro nyalo nyathi mariek to ochando kabisa, ok onyal timo ang'o, ok onyal somo. It's more of a social service for us. Ngire nowacho ni koro dhier mako wadgi nyaka mone nindo, nikech koro onge konyalo bedo gavana mar Kisumu to nitie nyithindo mang'eny ahinya mariek mokalo to ni ok nyal timo ang'o, ni ok nyal dhi e skul. King'iyo weche mag barabara kuonde ka kuonde sani nitie, inyalo wacho ni nitie barabara mineno, yeah. Gima timore madano mang'is jo Kisumu en ni onge kama ok terie pesa. MCAs go ok nyal yie. Ok nyal yie. Nitie gimiluongo ni flagship projects, okay, mitimo big projects, yeah. Giti nyalo wacho ni samoro gin e ward ni to gionge ward machielo cha. To nitie basic manyaka dhi e ward ka ward. Ka en 30 million, ka en 50 million, kata ka en 40 million, to 40 million nyaka tim godo budget within that particular ward. To ing'iyo ni koro yore adi miloso. Iloso yore ariyo kata yore adek. To ECD centers adi migero. Mabe oseger mang'eny ahinya, gin adi. Ting'iyo ni to weche mag pi, wakunyo kisima kanye, gin adi mitimore migero. Omiyo anyalo wacho ni ka ok aluor ni nitie dongruok kamoro amora mwaseyudo e ndalo machuok mwasebedo ka. Nikech ndalo higni 10 ok ng'eny ahinya king'iyo dongruok mar piny, gik matimo gik madwarore. Koro an to adwa natim ang'o. An awacho ni kaka jalup gavana mar kaunti ma Kisumu, gima seneno e Kisumu ka nyaka nwadonji gi sani nitie pogruok maduong' ahinya, okay. Kane wabiro nwayudo got moro maduong' ka mane ikete chafu, okay. Mana ni kachok kacha nwasegole makoro sani wan gi yore manyasani miloso weche mag weche mag taka. Kane wabiro kanwayudo ka Kisumu nen city, ndiyo, to nen city ma dho ngere luongo ni a city under mats. To nyaka nwa organize ohalago mondo mi kata ka in e ohala ni itimo ohala ni kibuye to bank nyalo yudi kanyo mondo nyalo mi gimiluongo ni hola, nikech onge kumobiro yudi the next time mobiro. So basically did what we call organization of informal or informal business. Nitie gik mang'eny ahinya mosetimore maber. No, kwagero fire station manyien kocha donge. Rotary ma wacho ni cha bende wagero, you know, ot ma deputy governor biro bedo. This is an institutional house. Man ngire bende oseger mar governor. Ma embele kowuok kanyo governor nyima timo ang'o, ema donjo kanyo. Nitie gik mang'eny ahinya mosetimore maber e county ma Kisumu. Man koro nya wacho ni nitie gima waluongo ni umo gik mabeyo. Okay, gima dho ngere wacho ni safeguarding the gains, okay. Oken adiera ni ng'ata ng'ata mabedo governor nyalo dwaro mondo mi gik mabeyo mosetimore. It is not obvious that anybody who is coming into this administration will want to safeguard the gains. So we must get somebody in office manyalo safeguard the gains. Achaka wacho kendo, you know, in my manifesto, mabende en work in progress. Nitie gik mang'eny ahinya the 2 manifestos ariyo mane wagine tich tire to gosetimo dok timo mane wachano timo masa moro nikech nok mar omenda, okay. Gik machano timo kocho ni omenda nyaka wuok mene national government kende. Omenda nyalo wuok national government, omenda nyalo wuok kuonde mamoko bende, okay. Na wacho gik manyalo bedo nwachako timo onego bedo watimo mapok orumo, an a commit, okay. Andiko mara mar manifesto ni abiro mondo mi atim ang'o, mondo mi atieki, nikech ang'eyo ni gigo gin gik madhi kelo pogruok maduong' ahinya ne county ma Kisumu to kod ang'o, to kod city ma Kisumu. To bende awacho ni nitie miluongo ni long term projects. Ji ok dwa mana yie to wuoyi makoro ne ni e telo kata mapo ni e telo, okay, ma wuod Kisumu ka mano nyuol sa miluongo ni Professor Peter Anyang' Nyong'o. King'iyo chia mare maduong' ahinya en e weche mag timo you know, plans
especially long-term plans. Notimo plan mar Vision 2030 makoro bende osemiyo gik mang'eny ahinya, to bende koro ing'eyo and mor ni cheneni e wang' jowi moro kadwa wacho nyinge ka mano wuoyo motegno ahinya kowacho wach mar Vision 2060, the next long-term plan mar pinyo marang'o, pinyo mar Kenya. Omiyo adwa wacho jo Kisumu ni nitie gik mang'eny ahinya mane oparo, mane oketo e andiko e manifesto mare, ma en bende nong'eyo ni ne ok dhi rumo within his term. Okay? Achiel kuom gima lich ahinya en wach mar the special economic zone. Mondo mi piny olokre, ok mana Kisumu kende, pinywa mar Kenya nyaka obed gima iluongo ni manufacturing. Ok wanyal bedo gima iluongo ni a consumer economy 24/7. Ni in gimoro amora ikelo. Idwa ng'iewo kibrit, inyiewo biro. Idwa nyiewo ang'o, inyiewo biro. Idwa nyiewo ang'o, inyiewo biro. In ang'o miloso mabitero kamachielo. Gima dhi miyo waduoko penjono. Okay, our answer to that question is the development of the special economic zone, which is in a manifesto. Okay, part of the land already identified, but anyalo wacho without an iota of doubt, by the time the term mar Professor Rumo, we will not have achieved that dream of a special economic zone. Of course, wan gi kambe mwasekelo ka within our term mar operating within that confines of the special economic zone. Okay, a kambi miluongo ni Keda maloso tiles mabende iuso kuonde mamoko mabende gin magitiyo gi potni ma wan go mar Kisumu kani malich ahinya. Okay, ni kanyo wan gi kambi mabiro miluongo ni Medaditas. Okay, ma oriwore gi county government ma Kisumu to kod Great Lakes University madwa kelo pharmaceutical manufacturing company kanyo. Okay, and many others are lined up to come. Okay, including some of them may already be there. Okay, and awacho in my manifesto ni gik mane waparo timogo manie the manifesto mane ng'iyo mbele go nyaka watim nade, nyaka watieki. To bende awacho ni mano dhi mana bedo gimiluongo ni mise kata foundation ma koro an adwa ni wagere Kisumu an gi tim madhi donjo godo going into the future. Maduong' ahinya ni joseywak ahinya Kisumu ka ni gidwaro gimiluongo ni sirikal mondo giwinji e dendgi e dalagi e villages magi. Omiyo an awacho ni koro adwa tero sirikal to the village. Okay, asewacho bende ni aduogo gimiluongo ni village administration nikech aneno pend chik mar County Government Act, village administration, to gibedo gimiluongo ni village councils. Okay, to gibedo gi specific responsibilities magitimo kono, bedo weche mag pi, bedo weche mag environment, bedo weche mag health at that level. Okay, kendo sani ing'eyo ni pesa ma wagolo manaka wacho kodika watero to the wards as the unit, the lowest unit budget. The money goes to the wards, but in my administration the budget is done at the village level. Ing'eyo ni each and every ward Kisumu ka nigi 2 villages. Okay, to samoro kiweya ni pesa chopo mane ward kende, to nikech samoro dwaro mar oganda to gi samoro ok ing'eyo ni bo yudo jotelo machalo nade, dipo ka village moro safa to village moro timo odhi maber. Omiyo an in my administration the money kibiro, you are the member of the county assembly okadagi, but you'll have to tell me how about me 20 million equity. Okay, be inyalo pogo pesa ne diere mondo jo village ni gi village machielo to mango oyud pok mango makare. So basically we are taking the telo to the village. Awacho bende ni joma tindo and aneno gi pile e dala ma Kisumu ka gi nyithindo mariek mosetimo degree, mosetimo masters, to gionge nafas moro mag tich. To bende ang'eyo ni kata mana simu magiting'o e lwetegi gitimo tije mang'eny kabisa. Computers magiting'o gitimo tije mang'eny kabisa. They are doing jobs for multinationals mani e pinje maoko. Okay, omiyo another timo gimiluongo ni digital hubs in each and every village. And adhi tiyo gi the national government nikech gimbele gitimo a hub in the county. Kaka Kisumu kan tiyo hub magitimo, and national government is going to do a hub in each and every constituency. Okay, kaka county another timo hubs within the wards. Okay, mondo mi nyithindo go bed gi thuolo maber mar timo tijego. Okay, ma itime pinje maoko to work for those multinationals. Okay, the world osebedo gimiluongo ni basically a digital village. Okay, mano kuom mang'eny ahinya. Okado amana lidho ni alidha nikech ng'eni pok wa launch manifesto officially, but maduong' ahinya kane mara na wach ni en ni abro dwaro gimiluongo ni a working county. Yeah, I cannot have a county ma ji chiew
to gima ng'ato timo ni okia notim ang'o. Abiro dwaro ni ng'ato nyaka bed involved in doing something. Omiyo awacho ni an chieng' jamondo tich kanyakla. Kata ka piny owacho konyi, okonyi mana koyudo gimitimo, oyudi on the way. Iwacho ni nitie Nigerian proverb manyalo wacho in English ni the sun will shine on those who wake up fast, not those who kneel under them. Yeah. Even if you need help, that help must find you on the way. Okay. I would like a county where each and every person contributes. Yeah. Tomoloyo, jomatiyo ne piny owacho. Yeah. No lazing around. Yeah. They may not like it, but that's what I'm saying. I cannot afford, okay, to have an administration ma jibiro ofisa 4 saa 8 kata sama gidwaro. Okay. Abiro dwaro mondo mi kanyakla wati nang'owa ne jopiny. To jopiny biro timo ang'owa bendo oti. Mano kaka wanyalo gero ang'owa county. There's no any other way. Mheshimiwa nitie gima wacho ka ndie man gi nengo ka ndie. Ero wacho ni lekni en ni mondo miter jopiny ofail ni kara county tiyo mar tero e gwenge, sirikal ma gwenge. Namba 2 ka bende wacho ni dwaro mondo bed gi sirikal ma bende oganda tiyo kibedo ofis ma jomoko kia gik matimo. Chal ni gino bende en gima bende oganda ma jo Kisumu tebedo kayuago ni okage fail the presence ma county kata ma oteku mag gwenge. Town ber mana gi dire ka lakini gwenge go ok ni maber. Ma wacho na asewinjogi. Nikech ing'e ni gini ok en gima an awuon aparo. An anyalo paro ni gima watimo ni ber, kendo ber anyway. Samoro bende inyalo chako luoko agwata gi e iye. To ng'e agwata be nyaka itim ang'o? Nyaka ang' iluoki. Okay. Omiyo anyalo wacho ni e dier boma ka nitie gik mang'eny ne mwasetimo ma nyaka ne watim kipenja. There's no other way about it. Nyaka ne watim ang'o? Nyaka ne watimgi. Ka in gi boma maduong' nyaka ibed gi stadium maber, nyaka ibed gi ang'o gik mabeyo beyo, nyaka ibed gi non-motorized transport gik machalo kamano. But now it is time also to do it to take it there. And ing'eyo ni ber gima Ngire nyo osetimo ni oseketo bombe mamoko bende ma dho ngere luongo ni municipalities. Wan gahero Awasi municipality, wan gi Muhoroni Koro municipality, wan gi Katito Pamonditi municipality, wan gi Maseno Holo municipality, wan gi Kombewa Bodi. Koro maino mara okay, adwa nadhi aketi e gero municipalities gi mondo okochuno nyaka ibi e dier boma manyo gik mang'eny. Nikech kisebe keto bongo bedo madongo matin, to nitie services moko ma samoro nyalo yudore kanyo. Ng'ato ok nyal wuok Nyamarwaka kata dier Muhoroni kia kamoro kata Nding'o Panga ni mondo tim gimoro amora nyaka obi mana nyaka kanye, nyaka dier boma Kisumu. Koro nitie gik ma nyaka wayudi e Katito, gik ma nyaka wayud Ahero, gik ma nyaka to moloyo e weche mag thieth, weche mag somo, gik machalo kamago. Nitiere wach moro ma bende wachore kacha ni Kisumu County osebedo ka jo staffs ma Kisumu County ng'eny ma bende samoro bende koro idho wage bill malo. To awinjo kiwacho ka ni chal ka gima nitie oganda moko mabiro abire tich to gikia gima gitim. Inyalo nyiso oganda ni to ma chalo nade? Ere kaka kopo ni amoro donjo office kitchen tigin ma bende koro dhi mbele kacha wage bill ma bende koro chando pach ji sana 5.9 billion. Nyalo lere wach ni to. Ok en Kisumu kende. King'iyo bombe madongo kata municipalities madongo mane obedo counties, king'iyo Mombasa, ing'iyo Nairobi, ing'iyo Kisumu, ne wayudo jotich mang'eny ahinya mane wuok e councils ka. Okay. Mane chik wacho ni nyaka ne wa absorb. Okay. Omiyo king'iyo county ma Kisumu en achiel kuom counties man gi a very big wage bill. Ma nyaka wanen matut ahinya. Watim giluongo ni gidho ngere ni rationalization. Okay. And iket ng'ato ka ng'ato kama onyalo bede productive. Okay. Mondo mi wayud pesa mang'eny mwanyalo timo ang'o? Chulo gi godo. Okay. Ka warito kaka wanyalo timo gimiluongo ni employing kama nitie need. Winjo gima wacho. Achiel kuom gimomiyo samoro inyalo wacho ni wage bill ni malo nikech samoro yuto mar county be koro ang'owa be ni piny. If your own source revenue is lower, then definitely there's going to be an imbalance. To nikech koro ipenjo wach ma bende koro nyowuoka week mokalo be kia en mana wigni pok orumo nikech nyo nitie wach ma lich ahinya kanyo e Senate, kendo nyo aneno ka koro wan wang'iyo mana kobedo namba 1 koro aneno kwa bedo namba mabe ok nyo ber ahinya. Tanyalo wacho ang'eni an ok an Ngire, an ok an governor, an jalop governor, tanyalo wacho pok tawacho kode wachno, ang'eni obiro wache machiegni nikech nyo pod odich ame pod adich, en ni mane mogik.
ok nyal timore kendo nikech wan ok wang'iyo bedo namba boto. Okay, ok sani kende kata ndalo mokalo. King'iyo kata kit ngima mar Profesa Nyong'o ok en ng'ama ong'iyo bedo namba last. Koro kanyo report no wuok nyo wacho adona gima chaka ler kendo ni en report mar 2025 not 2026. Senate consider mana report ma audit mosetim e iko mokalo. Okay, omiyo report no nen mar according to the audit report mar 2025. Mangiso in 2026 that report may be completely different. Okay, kanyo apenjo wuoyi mochung' ne weche mag omwom. Okay, to ng'isa ni weche mag court decrease. Okay, onge pogruok ahinya ting'e ni court decrease gima county nyalo time onge. Nitie joma nigi gowi manowuok e council machon cha. Okay, mosebedo ka dhi e court to pesa gigo koro nyuolore. Iwinjo wach. Okay, to samoro mondo chulgi nikech samoro nitie documents ma gik machalo kamago. Okay, koro chulgi bedo matek. Omiyo nitie court decrease, nitie ng'ama ne oketo containers e dier boma mano dhi e court, ma court no award more than $1 billion. Court award. Okay, yeah, court award. So mago oge gima county nyalo timo ang'o? Nyalo time. Nikech ka court odhi ochiwo an award, unless we appeal, and some of them we are appealing. So it takes time before they can get resolved. Then nitie gope machon bende mane Alensi Makana ni godo. Okay, kaka goyi mane mag jotich. Samoro ne gikawo pes jotich ndalo cha to gitimore o gichul. Iwinja mabende pod ni e kanyo. E higa mar ikomo mar higa mar 24-25 kama notime that nonro no that year 2025. By the time anitimo nonro no ne pok county oyudo pesa mowuok e piny owacho mamalo michulo godo salaries. Okay, salary bill ka is almost $500 million. Okay, mabende was part and parcel of what of that pending bill banyo osom kachacha. Ja teach county mar finance nyo wacho ni development pending bills. Okay, manitie is less than $1 billion. Okay, less than what? $1 billion development pending bills. Tagomba ahinya ni obiyud thuolo mondo motimang'o mondo miwuo kod nikech manyo ngire omiye thuolo no. Samoro kanya wacho ni matut ahinya in detail gima timore. Okay, emanche no dhi pime Senate cha to bende nywa sewinjore no en gima nego beno pimo ne jo public mondo jo Kisumu ong'e exactly what is going on. Nyo kwaero gima timore adieri ber mana ka wacho ang'eyo ni wadhi bedo piny kaka county kaka telo mar county ma Kisumu mondo mi wane ni jo Kisumu ong'e adiera makare ang'o e gima timore nikech pesa mabiro ka ok en pes Professor Peter Nyanyo, bende ok en pes Dr. Willy, en pes jopiny. Omiyo jopiny nigi ratiro no mar ng'eyo ni ang'o ma nonego bed ni timo ma pok otim, tang'o miyo pok otim ang'o pok otime. Okay, to maduong' ahinya dwani mondo be ung'e ni e system kata ka in gi mtoka to samoro ka nitie ng'ikruok e brake to kochuno ni headlights rach. Okay, ka nitie ng'ikruok kata mana headlight to kong'iso ni steering wheel to mana omiyo ok wanyal condemn Governor Nyong'o wholesale. Okay, nikech is a part of a system. Of course he's running it, he's the buck stops with him, but there's a possibility ni within a system no samoro nitie gima mabedo ni ok okorre maber. Okay, to koro en thuolo mare mar timo ang'o mar ridogi mondo gibed mabeyo to kong'iso ni en ng'ama rach. Yeah. Kamano kapok wadhi e break yena mondo apenje penjo moro kane nitiere oganda mabende koro neno Dr. Matthew Willy kaka ajam mabende koro oikore makare kendo nyalo tero Kisumu okang' mamalo. Nitiere wechego mabende koro mieno Kisumu County chutho to wechego mag kuo kaachiel gomanda mabende thoro lalgi. Ere kaka inyalo nyiso ja Kisumu County kata mana jal mabende koro eri ni okin achiel kuom gigo mabende samoro timorego nikech ginene ka imbe in apis mondo mi convince japini aonge kacha. Yeah. Governor ma Kisumu County nitiere gima bende nowuok ni nitiere kaka bende omenda michoko ma Kisumu County chal ka gima nitiere bugo motucho kapo tuch. Well, kinde mabende samoro chudo county ng'eny. Yeah. Omenda lal. Gima nawachi ka chako en ni e pinywa mar Kenya. Okay, kata e piny mangima gi dho ngere there are still a few good men. Yeah. Even in a situation kata mana ndalo muma ndalo Yesu. Okay,
ne nitie jomoko mabeyo to nitie jomoko maricho. To ka ng'isi kata mana the first 12 disciples mag Jesus koso, yeah, ok ne gin 12 to achiel moro ne rach. Omiyo en gima osiko. Ok anyalo wacho ni Kisumu ka ni ji te beyo, okay? To bende ok anyalo wacho ni Kisumu ka ji te richo. To anyalo wacho, okay, e nyim Nyasaye, e nyimu ka kwawuoyo e wang' jowi ka, ni e kita e tija masetimo e kaunti ma Kisumu ka, okay, onge gima nyalo incriminate in anything. To kongiso ni nitie joma pok otimo timo ang'owa maricho, okay? King'iyo kit tela ma gavana osebedo godo, nitie ji mang'eny ahinya ma bende osegolo oko e tich, okay, gi gimomiyo donge kamano. Omiyo kata mana sani an kipenja to ang'eyo nitie gik moko ma ok tim ang'owa, ma ok dhi maber ahinya, ma nyaka watim nade, ma nyaka waloki, okay? Nyaka wane ni kwachoko omenda mitiyo godo e kaunti ma Kisumu ka, to wachoke e yo makare, okay? To pesano te donjo e agulu monego bed nodonje mondo mi wati kode kwa medo gi pesa mowuok oko from partners and from national government mondo wa deliver on what? On development, okay? To kaka ing'eyo ni jolup gavana ok e kaunti ma Kisumu kende, e counties gi duto te, there is no clear job description. No clear job description, yeah? You attend cabinet, governor can give you responsibilities, but largely we use our offices, and I'll be telling you in a short while how I have used my office to benefit the people of the county of Kisumu, yeah? Nikech it is a platform that I have, manyalo tiyo godo to gamo development opogore to be able to, yeah? To develop the county. So, and I don't have a budget completely for development. You know that, and you know all these other things, okay? And nyo waketo kata mana kwayo e bunge in the Senate, and I've had my professor Senator Makisumu mentioning my name too many times. I know the other time ni Deputy Governor Makisumu, Dr. Willini is idle. What does he mean idle? Because king'eyo gik masatimo e county ma Kisumu ka, from that office of mine, you cannot compare gima Professor Ojianda osetimo. And I am willing, I'll share some of those things masekelo from that office mowacho ni ane idle no. And I want to challenge him to also tell Kisumu people gimosetimone other than giving handouts to young people and working with goons, okay? So we took and we had a motion as deputy governors mar piny mar Kenya mondo mi wayori milongo ni clear job descriptions. Yeah. No wonder right now, if a governor is criminated, you don't see them being included by their deputies. Tell me any deputy governor in this country for the last 15 years of devolution, okay? Most tailed for impeachment because of corruption or anything like that, because the constitution the way it is, the County Government Act the way it is, gives governor full authority, yeah? The governor is the alpha and the omega in counties, not just in Kisumu. They have the holy arm and the knife. Yeah, the whole arm and the knife. So if you aren't anything, unless your governor gives you, including responsibility, unless he gives you full responsibility, you can't. Look, in Siaya, for example, yeah, Governor Orengo and Deputy Governor Dual, both of them are my friends. They can't work together. Yeah, you see, so it depends on Governor Orengo allowing Odual latitude to work, because in the constitution, onge gimora iko manyalo miyo kada nitie ni you come do A B C D, okay, and this is then it would be working there. I mean anywhere else, I mean there's a time I think in West Pokot, a deputy governor stayed outside the country for the whole period, okay. Nekej, and you cannot legislate relationship right now. The way the County Government Act is in terms of the way the governor works with the deputy is more of relationship. It's more of how it's more of the chemistry. But we think that is dangerous. Yeah, and I fault the senators who voted against that bill. Mondomiomi deputy governors gimilongo ni some clear JDs or job descriptions. Emomiyo Kisumu ka analer kapamba. Inyalo dhi ng'iyo anywhere else, ing'isa ni kanye madibeni dipoka lweta not. Kona no mabi kacha chanono ka governor nomiyo deputy mare migawo mar wechego mag pur. Yeah. To wano relationship mari bende samoro gi prof ber. Dak be ononyao mi kata migawo moro mondo miran. Well, gin weche mwasewacho kode chien kanyo.
Taparo ni obedo kaka obedo no, an aduoko ne erokamano podi. Bende dini go mondo me ibedgo? An aonge wach kane omiya to nanyalo timo atima nikech ang'iyo gi tich. Awacho ni an chieng' jamondo to ang'iyo gang'owa gi tich. Omiyo ka nanya yudo responsibility moro amora kopogore gi maseyudo ma is not a portfolio. I have I think done my best. To koro yiena mondo mi anyisi gik ma samoro bende wasetimo gi apiswa no. Okay. Kana adonjo higa mar 2018, okay, nayudo partner moro miluongo ni Living Water International. Ndalogo ne gitiyo Kisumu East, okay, ma koro thoth mar pi kata clean potable water, the houses mane nyalo yudo clean potable water in Kisumu East that time nochopo atamalo 80. Kuma naaye dala ma Nyakach kana biro nayudo kuonde mang'eny nyaka koro pi ne pod chendo. Okay. Koro ne adhi mana wuoyo kodgi you know, in Houston, Texas. Mane giyie ma gibiro ikelona project moro kanyo maduong' ahinya mar $67,000,000. Achaka convince gi ma giyie mondo gikawna the 3 wards within that sub county gimiluongo ni koro bedo kaka gimiluongo ni program area. Okay. Mosekonyowa malich ahinya. Endalo gogo kana dhi gimiluongo ni UNGA, United Nations General Assembly, ne aromo gi jo Kenya, ok jo Kisumu, jo Kenya, miluongo ni Kenyan American Society. Okay. Gin jowa modak e pinje maoko ma tiyo e piny mar Amerika kuro, nyaka UK ang'o gini kato gichoko pesa kanyakla timo gimiluongo ni investment. Oyudo kane gise invest Nairobi and they want to do another investment in Nairobi. Kora wuoyo kod ng'ise ni yawa, no. Kisumu bende koro wan gi Gavana Nyong'o, wase create a very enabling environment for investment bureau. Okay. Na convince gi magibiro, magikelo ka gimiluongo ni you know, high-end apartments worth more than 1 billion. I'm not just saying the project is almost 85% complete. Ang'eno usenjo ka wache e ndalo mang'eny ahinya. To un thuolo bende unyalo dhi neno kama entie Riat. Mano an makelo ka an awuon through my office. Through my office I have many charities mwatiyo godo ma bende biro ka every other time. Nitie miluongo ni EM3. Every year they come to help in doing free medical camps. Okay. 16 every single year. Okay. Just last week, some of my friends again from the US working with the less fortunate, okay, street families, they were here and they have a team that they are supporting at Oile Park. Okay. This EM3 are also supporting us a provision of clean water. Eskunde. Ingeni chon kano wasomo mondo meni modh pi maler unless itimang'owa idok dala. Koro sane wang'iyo skul ka skul. Ok Nyakach kende kama wasetime Muhoroni kamoro amora. Waketo pi maler within the school to gimadhi e community mondo mi nyithindo tima omodhi. I have talked with EABL and Red Cross and they've given me 3 water projects, major water projects, okay, worth 80 million again within the county. Endalo moko chon kana Machako naromo gi osiepna mawuok dala, okay, ma miluongo ni Ben Bella Ogola. Okay. Ben Bella Ogola lamo chung nodwaro kom mar county ma Kisumu. To ng'isa ni an gosiepna moro ma bende wuok dalawa ka ma is a doctor in the United States of America. Okay. Iluongo ni Dr. Bethwel Raore. Osebedo kotemo kaka onyalo biro mondo mi okony jodalawa, jo Kenya, okay, mondo o give back, okay, to the society. I introduced it to Governor Nyong'o. Mwawinjore ni we can work together with them. Out of that simple initiative, through my office, okay, sane every 3 months itimo gimiluongo ni neurosurgical camp Jaramogi. Ndalogo Jaramogi was a county facility, sane en facility mar ang'owa mar piny owacho mamalo. But we are proud ni that program is still ongoing. Okay. And there are many countless examples of what my office has delivered. I am a very busy deputy governor, by the way, and I would like my senator, I don't know if he's my senator, he's the senator of Kisumu. For now he's my competitor. I would like him to withdraw that statement. Yeah, because in terms of being busy, I can tell you, I think I'm busier than the senator. Yeah.
Ina monda penj ma nikech daera magi. Yes, aman kende to koro penjo mokoluore kachiel kod gino mabende oganda di yier mar ng'eyo kech wan bende gi mathoth kende mono wagoye mbaka. Nitiere gino minyisa kacha ni sama ne Profesa Anyang' Nyong'o ne dhi kacha wacho wechego mag Wisdom 5.9 kaeto chaka penji kende tinyisa ni migawo dene gombo mondo bede gige migawo moro mabende imbe nyalo ran. Chal ka gima in ewuon in mokidwa weche mang'eny. To samoro ngiri nitie ka duong'i matin lakini kech wano ka bende ineno adha jalup governors moko gin gi koka achiel ariyo adek. Samoro Dr. Matthews Owili en ng'at maonge weche mang'eny. To gik moko samoro timore. But gima ng'eyo ni kit ngimana nitiere kaka profesa samoro di mar timo achiel ariyo adek. Koro amba wawachni mano ng'isa. Awacho ni e kit ngimana kaka ng'amoluoro Nyasaye nopuonja kapod atin koda nyaka sani ni aluor tend jomoko. E kambe chiemo moro ng'ato nyalo timo ang'owa Luoro mari. tenda. Okay. Omiyo an nyabiro e kaunti ka nyok adwa bedo gavana. Bende nyok adwa piem kod ang'owa. Nyok adwa piem kod ng'owa kod gavana. Okay. Omiyo an nyawacho na biro ka tabiro tiyo kod Professor Peter Anyang' Nyong'o kaka jalupne. Okay. Not as a co-governor. Okay. Now, kata wasewinjore gimoro amora kata pok wawinjore gimoro amora. It's not for public consumption. Okay. Kaka jalup governor an thuolo mar wuoyo kode ofise. An thuolo mar dhi nene ode wuoyo kode. An thuolo mar romo kode anywhere. Mondo mi watim ang'owa? Mondo mi wawuo. Okay. Anyalo wacho ni for sure ni pok wawinjore on everything 100%. Yeah. But where our opinions differ on a particular matter, his takes precedent. Nikechene governor. Yeah. The buck stops with the governor, not with the deputy governor. You understand? Yeah. Omiyo anamor ni wasetiyo kode harmoniously. Okay. As I've said, okong'isoni we have not had differences in opinion. But where we differ in opinion, okay, I've let him take the day. Why? Because it is not my time. My time is coming. This time is Governor Nyong'o's time. And he leads the best way he knows. Okay. And he leads with the advice that is given. Some of them which he may take. And some of them which he may feel otherwise. But it is his time. It's not my time. Yeah. Wan gi kachiel kod weche njore mabondo osebedo kamako kata kwako boma ma Kisumu County. Jok mabende go dimbo mana gi data maneno bende achiel ariyo adek mabende notimore kacha. Nachako aneno ka bende nigolo kacha statement kane wacho ni gino mabe monj manotimore kanisa ne James Ronkachiel kod Sifuna nok en gima ber. Inyalo wacho ni ma timore nikech ang'o? Awacho kendo sani ni moloyo to e kaunti ma Kisumu. Kaluwore gi kuma waaye kaka oganda Luo. Andaparo ne pok onyuola in 1969. Kae emane joluo ochung'e ka kwero jatelo mar piny e ndalogo ni gimotimo nade rach. Okay. Mano negi kayuech. Okay. Nitie joma nochung'. People stood up to the powers that be that time. In Kisumu, not anywhere else. And told off a sitting president that yes, this is what you are doing, but it is wrong. So we have a history in Kisumu of saying the truth the way it is. Ing'eyo bende jawase tho mang'eny ahinya, including nyithindo mapod tindo like baby Pendo, kawamanyo kitelo maber. Kawawacho ni jo-Kenya kabed mani thuolo manyalo wacho wach mana ma giwacho. Okay? Jo-Kenya kabed thuolo mar yiero jatelo moro magidwaro. Gima chalo kamano. Emomiyo an pod awacho ni e Kisumu ka wan monego bed ni wan boma maduong' ahinya mar demokrasia. Kisumu really deserves to be what you call the democracy capital of our country. Yeah, probably the democracy capital of Africa. If you want to say anything, and I keep saying it again, Kisumu ka minyal biri wacha. Nikech in thuolo. Ng'ato wacho pache. To at the end of the day, obiro yiero jotelo mang'owa, jotelo mabeyo. En hawi marach ni Kisumu koro sani, kata obedo ni koro wan wase decide ni wan kod jatelo masani miluongo ni His Excellency William Samoei Ruto. Nikech wan joma believe in order. Okay? Kaka oganda ma joluo. Ne wasebedo magawa miluongo ni Siala.
ma joluo nowuoyo mowacho ni yawa, one, wadong' e kanyakla wachiel ka joluo, mano mokwongo. Mar ariyo, wadong' e kanyakla no e chama mar ODM, mano mar ariyo. Mar adek, ODM oyiene nikech kanyo kama jakomno weyo konindo ni mondo wadhi walos weche mag telo mar higa manyien gi the UDA motelnegi gi His Excellency William Samoei Ruto. Mana kaka wawache. And all the relevant organs, okay, mag chama bende osebedo piny, the Central Committee, the NEC, the Governing Council, the National Delegates Conference. Muwacho ni mano is the direction. Omiyo mano direction mante wajieni wate mang'o no wadhi based on gima wasewinjore. Okay? Kamano. Koro manyiso ni Kisumo ka onge tungni moro kendo. Okay? Nikech wan decide ni we are working together with the Kenya Kwanza administration towards that next election. Emomiyo this idea mar Gunism to gi negruok, I mean, this is not our time. Yeah, kantie kama koro tulo nyaka koro bede, that must not be Kisumu. Tang'eyo kuma gigi aye. Jotelo ng'enygi osenyayo weche mag Gunism. Adiri ber. And ging'ere, ubendo ng'egi. Okay? And you don't see me with any goons anywhere. Okay? Even at the expense of anything that may come, I think I would like to relate with the young people in a manner mabromiyo igodo hope, you know, for the future. I do not want to misuse them in any way. Okay? Omiyo nyalo mana kwayo jotelo mabende osebedo katimo gik machalo kon magi nikech ing'eni kiseng'iyogi kaka waseng'iyogi no, ni mano gima nyaka gitim. Ka ok imiyogi gino, what will they do? Okay? They'll want to start fending for themselves, okay, and finding other ways of getting money. The kind of monies that we are spending, okay, in giving tokens, if you ask me, could we direct in a proper manner into production, we would have employed at least a few of these young people who have said also are very bright, okay, and we must, because I mean, what is the end game of Gunism? What is the end game? Okay, we're going to form different militias here and there. Okay, and you may inyalo paro ni sani iwinjo maber nikech in kodgi, but telo is transient. Kawuono nitie in telo imiyogi pesa, so what happens when you're not? And now adwana challenge jogi bende, especially joma walaro godo kom mar governor mar county ma Kisumu. Yeah, ok nyalo bedo ni pesa kende e manifesto manyalo wacho ne jopiny. And I keep asking, ka the only thing manyalo nyiso ji and how much money we have, you know, Delaru or Mundola or whatever it is that they call them. So what happens when they become governor? Yeah, do they give a timetable? Nika uono en chieng' nyakach bi ukaw pesa. Kinyan ma joseme bi ukaw pesa. Chieng' machielo ma jonyando bi ukaw pesa. To en pesa di ma ji dhiga kaw. Okay, we need to know. Nikech this thing can go either way. Anyalo bedo governor, gimbe ginyalo bedo governor. Yeah. To nyaka wang'is jopiny exactly gima wadwa watim ang'o mondo watimnegi mondo wagolgi in that cycle of poverty. Yeah, jokisumo chandore. We need to create space, okay, for employment. We've tried ourselves. King'iyo Makasembo was a county government initiative, okay? Gima nyalo wacho ni piny owacho mamalo osekelo mamargi kabisa en Lumumba to kod Riat. Iluongo nang'o malo kachacha. Yozima malo kachacha. Not Riat College. Nitie kama igero affordable housing malo kanyo. Anderson was already Governor Nyong'o's initiative. That's the truth of the matter. Yeah. Yeah. So they found us on the way. We have done things together. That's the way to go. And, or employ nyithindo mang'eny. So at least there's something the government is doing, both national and county, that is employing people. Okay? And I know Gigero Marube Maseno, national government. I mean, they have tried. One way or another, they have tried. King'io karamana gik mosete mo bedo kwagero in the county ka, obedo od governor, obedo deputy governor, obedo od speaker, obedo seger, obedo county assembly, obedo seger kacha. All those people are, earning money here and there. And so we've tried. But so leaders, yeah, nyaka wach gima gidwa timo ne vijana. I mean, it's not just giving them tokens. Jana kan tire gino mabende wacho ne gino mabende samoro nyayo arita kuma rach ma Kisumu konde nikech ido ka vijende bende ngo gino magitim. Achiel kuom gino nen muko mar stages kata kuonde ma ji ne use mane koro iyargo ma Kisumu to ne onge kuonde mabende nomegi mane ginyalo tiyo. Mar adek bende wan gi chiro ma Uru market kacha mabende. Hapa ni okiwacha dier wuod madongo ibe in Kisumu ga. Ok nyalo wacho gik ma ginyalo tiye. Jomano muko te nti kuonde mosetergie. Okay? Chichwa ne onge ga before donge.
oger. Chich wantie gi ji te matiyo kanyo. Ojino kayo nitie gi joma tiyo kanyo. Kibuye nobedo enlarged, donge kamano. It has more traders than it had before. And many other markets moseger, okay? Up to including Uhuru Business Park. So there's quite a bit. Okay, wacho ni mano romo ji te. Taparo ni ok en gima ber ni ng'ato nyalo wacho ni joma nogole e street ni koro onge kuma dhie momiyo. And now wacho ni kaka nachako ni watimo gimiluongo ni organization of informal business. Sama itimo ohala, ka ok idwa timo ohala mal kalongolongo, nyaka ibed ng'ama bende nyalo attract gimiluongo nang'o? Business loans. Business loans cannot be given to you if you're a nomad in business. Kawuono in ka kiny onge ka. It cannot happen. Many business, I mean, really, business are even moving to malls. Okay, so for now, for the people who are in small and medium-sized enterprises, proper markets would be an ideal solution, like what you have done. And Kibuye is going to be modernized again, courtesy of the East African community. Now, you're talking about the stage. There's a stage within town. That is true, right? Yeah. Mapod tiyo nyakasani. And you have seen the stage Mangire Ogero Nyamasare. Okay? Molem. And I mean, Molem. You can't have, nikech koro ne wan e dier boma, ni we cannot decentralize. And ngama wacho ni the goal stage betima bende onge. Gima wacho en niya, we need to decongest town. Nyaka ibed gi town ma traffic is what? Is flowing. Nyaka ibed gi town ma inya yudo a service in each and, no, you can't get nikoro service ma nyaka yud ma dier boma. Tiru ka Telizum. Anyalo miyi ranyisi. Ka an kod bus, mondik no wili. Mabiro mana Kisumu to dhi Nairobi. Okay? Ere tiende mondo miye odier boma. Ok wakete ochop Molem kata Nyamasare kanyo. Ema koro ofise to mang'owa obedi en kobiro ochopo kanyo donge. Then wabedo gi a proper functional town service. Okay? And already we have town service. Wan gi tuk-tuk. Okay? Wan gi boda, wan gi matatu, Nissan ang'o ginigo. Manyalo bende timo gimiluongo ni last mile connectivity. Okay? Kia malo Kakamega, do you have to get into in the middle of the town? Ka there is no need, ka bus no is not transiting. Yeah? Ka in ng'ama riembo trailer, wawacho ni koselos ndara mawuok Rabuor Chiga kadhi kamacha, you don't need to come into town. Ka mzigo ni okay lora e dier boma, there's no need of coming here. We limit the accidents. Okay? Kosegero yo ma Fortanan kadhi nyaka Mamboleo, ka in bus madhi Kakamega moko tingo ja Kisumu, why do you have to come through the city? Kain Ngama is having a private, Yukoma is just passing, unless you're coming to do shopping. So we must give people alternatives, okay, and opportunity. And the fact ne wana dier boma kanyo, boma sani koro dongo, Kisumu is becoming a bigger city. Yeah, so Gimi wacho ni wagolo ji stage kena ngogenika. They have bigger space now to do business than they had before. Giwacho ni spaces nitiere lakini ido ka containers jotele ado giluongo gine cartels okaw moka ginyal donje i kundego. Yeah. Ya cartels samoro tiko gi chuth bedo matek. En gimiluongo ni work in progress. En gimiluongo nango work in progress. And obedo inya it's encouraged because of sometimes if you have people who are corrupt in the system. Okay. I have been here before. I am here now. I am hoping Yasadi me Atulu Mabe governor. And there are many things ma cannot watch with me. Like those who cartelism and whatnot. I see things in black and white. Whether I become governor or not, there are things I cannot accept. Yeah. Moloyot, I'm going to be a very people-centered governor. Okay. Because I've never had those big monies that people talk about. I don't think if I need to have those big monies, I just need to have enough money for me and to feed my family and to take them to school. And so that if there's any money at all, there's quite a number of people, you know, who are suffering. Yeah. I have been a philanthropist for a long time. They're not my children. They're children that God to support. And it is what I've done, not because I'm in government, even before I was in government. Probably that's one of the reasons non any community in high school, in university, in colleges. Okay. And kapo niya sao miya teach mar governor to I think ni kanitie pesa mora kar kwale tanal channel it. Ano kane wacho ni wang ni governor dhinya kach. Yes. And I'm serious about that. Ing'eyo ni e pinywa mar Kenya ka. I don't know wach maka ng'iyo kamera ni maber. Wasebedo kwa yuago weche mag telo kata gimiluongo ni inclusivity. E pinywa mar Kenya wan dhoudi
kata tribes 42 if I am not wrong, sindio? For the last 60 years, higni 60, only 2 tribes have led. Yeah, it is unfortunate to say the least. Only 2 tribes have led. Okay, nekech koro gimiluongo ni inclusivity onge. Every other time they just gang up, sometimes because of the numerical strength and things like that. Koro kanyo wayudo loch mar devolution. Okay, king'iyo Siaya, gavana mokwongo ne akanye Alego donge. Gavana mar ariyo koro nodhi kanye, nodhi Ugenya. Okay, king'iyo Kisumu ka, gavana mokwongo ne en ja Kano. Mar ariyo odhi Seme Yako Dongo. Okay, kidhi Homa Bay, gavana mokwongo ne ja Karachuonyo. Mar ariyo gavana Nyawang'aya en chigine Rangwe somewhere. It's a different clan from clan Marawi. It is not from Greater Rachuonyo. The same thing is said of what? Of Migori. Koro Kisumu ka, gavana mokwongo nyoen Wood Kano, and I have nothing against them. I can tell you, when you got to Kanyo, we are very close friends. We have had we have been with them in one lensi chonenti ni Greater Nyando. Mano involve nyaka Nyakach. Ne wayalo gine awasikucho. Emana council awasati mangoa yale. Omiyo gin joma jowa matimata. Maber ko waero record gindi but nje ne giseyudo. Jo Same koro nyose mangoa nyose yudo. Jo Nyakacha waiting, and there was a general agreement. Abro wacho gigi in good time. Nikech en mbaka mane wasegoyo gi Baba Raila Amolo Odinga, en mbaka mane wasegoyo gi Dr. Buru, en mbaka mane wasegoyo gi ji mang'eny, many of the leaders, yeah. And anokane gima bro mono telo mar gavana biro Nyakach, nikech sani kiduoko telono ei Kano, and awacho ne aonge kodgi wach moro amora. Ere thuolo machielo ma Nyakach dhi bedo godo, or not thuolo? Where is the reason? If he decides that now it's going to be Seme, going back to Kano, maybe Seme again. So what reason will Nyakach have to look for that again? So that inclusive, this is the best opportunity for us to demonstrate, yeah, we are as inclusive as we want it to be up there. Yeah, you cannot load it over people down here and want to be democratic up there. So the charity begins at what? At home. And this is a time for Nyakach clan to produce the next governor. And Kanyo, it will either go to Jokisumo or Jokajulu before it comes back to Kakana Nene. Kapo ni wanadier wadwaro gimiluongo ni inclusivity moywago malocha, then nyaka wachak practice kanye ka. And I've given an analogy. Ni ka in gi nyithindo abiriyo, like we have 7 sub-counties. Itoko ne nyathi mokwongo bam gweno. Okay? Ichake itoko ne nyathi machielo bam gweno machielo. To kapok itoko nyathi machielo guro, ng'ama chamo bam gweno machielo ni otiko mana mare piyo ni embe kochako dwaro mondo tim ang'o? Opendo min richi. Yeah. Koro ing'eni ya, it goes against the rules of natural justice. Yeah? And I'm willing to be quoted on this one. Whether Nyakach gets it or not, and I want to tell you Nyakach, especially, they must galvanize together behind a candidate to get the position of governor, because if they lose this one, yeah, I foresee them waiting for a long time. Wanano kabendi ini ikaw thuolo mari midhi lemo kacha party leader. Yeah. Dr. Buru. Chalo nade. Oganda moko nyalo wacho ni chal ka gimi kwalo ng'wech. No. The party leader's office is a public office. By the way, okan kena mokongo dhi kanyo. Ji dhi kanyo from all over and from all walks of life. As a responsible leader, yeah, and a sitting deputy governor, apparently it is decent to once in a while visit the boss. Yeah. He's our boss right now. He's our party leader. By the way, Dr. Buru has been my friend even before he became party leader. Yeah. Every time he came to the golf course, we would play golf together with him. And I have relied on him for a lot of advice. So that is not the last time I'm seeing him. I will keep seeing him. And by the way, I don't see him only in the office. I've been to his home also, many times. Okay. And so Komarieko. Ma ka in jatelo mariek te inyalo dhi some paro manyalo konyi kidi matelo, omiyo onge ng'wech mana kwalo kanyo. Kaka jakom mar Piny Luo Festival mande biro ne inyalo nyiso oganda nade?
Well, ing'eyo ni kaka oganda Luo mae piny Luo mar auchiel ma bende koro wadhiye. Nitimo piny Luo mar abich e dala mar Migori. Koro piny Luo mar auchiel biro dala mar Kisumu. To joluo gin oganda mar Ayuoyi. Ginie pinje ka pinje. Joluo ni DRC. Joluo mani DRC in terms of the population ng'eny molo joluo manie Kenya. Joluo ni Ethiopia, Bahr Ghazal. Joluo ni Sudan. Ni mayenga ne wa Sudan. Siwinjo wach maber. Joluo ni Uganda, Jopadhola, Jolango, mago jodala yote. In fact, the current speaker mar Uganda miluongo ni Oboth ne en ga minister mar defense in the past. Ma kane otimo homecoming mare, kane en minister mar defense, nwadhi kuro wan gotienda molo. Mane girwako maber ahinya. He's the current speaker of the Joluo oganda mar Ayuoyi gin kamoro amora. Watimo nyasi mar piny Luo mar auchiel e dala mar Kisumu. Iluongo ni Kisumu dalawa. To an ema nomiya thuolo mar bedo jakom ma loso wechego duto. Kendo komano wanie gi ji mowuok e counties mopogore opogore koda jodongo. To koda bende representatives mag ker. To representatives mag jo Luo madongo motelo e pinywa ka. All the ministers ma wan godo nigi representatives gi kanyo. PSS go te across the political divide. Omiyo Luo biro Kisumu wang'ni, okay? Mondo wawach wechewa. Wabiro ng'isou mang'eny kuom wach nang'eni the first press conference nosetim, and we're going to tell the second one once we agree on the themes gi gik machalo kod mago. And maduong' ahinya wadwa ni mondo mi riwruok marwa cha kik dhi kamoro, nikech riwruok mar joluo no emosemiyo pinje mang'eny ahinya oyudo dongruok malich kata gik mang'eny ahinya kata Kenya kapok ang'iso chieng' moro kichako duogo interview abiro ng'isi the deliverables mag riwruok mar joluo especially in Kenya. Omiyo ang'eyo ni gine osewacho akawo thuoloni e lo governor mondo mi agwel joluo duto te kamoro amora ma gintie mondo gibi wabedie piny Luo mar auchiel madhi bedo Kisumo ka e kind tarik 14 kod tarik 16, okay, mar Disemba. To bende wadhi bedo gi miluongo ni pre-conference. Nikech wan ok wadak kendwa. Ang'eyo ni wadak gi jomoko e dierwa ka. Moloyo to waindegi. Gima wadwa miyo gi odiochieng' mar achiel kapok watimo marwa. Mondo gimbe gitime margi. Wane ka gibende. Nikech gin part and parcel of us. Kapok wadhi e marwa cha. And many other things. I know we are going to have a pre-women conference as well. Around that time. We may have a youth conversation, you know, before that time, and many other things mabe wadhi wacho negi kochopo kare. Kotenore gi mandi nitiere gino mabende ne iwacho kacha tarik 24 dwe mar ang'wen mabende kana nyio mbui kacha mar Facebook aneno ka ojende ne omedo heri kabisa. E statement mane golo mane Linda Mwananchi ne biro limo Kisumu ne wacho ni ng'ata madwaro biro wacho pache ne oganda owe thuolo mondo miyo gibi gitim gima ne ginyalo. To komachielo no ka puotha mag ODM moko ne chal ka gima ne ok gidwa na gitamore. To aneno ka nin gi paro mopogore. Wan bende gi Linda Mwananchi biro kacho mabei tarik 16. Inyalo wacho nang'o? An kipenja. Ka Raila Amolo Odinga no believe gimoro. Nikech en like my father in politics. Yeah. Whatever Raila Amolo Odinga believed in, yeah, that I will take 100%. Okay. Raila believed in democracy. Okay. Raila believed in free speech. Raila believed in the freedom of association. You get? Yeah. And so those are ideals that I want to carry with me to my grave. And so if you ask me, Kisumu ka, okay, we are open. We know where we are voting as a party. We know where we are going as a community. But we will respect the views of those who are opposing. Okay? So I have no jurisdiction over Homa Bay. But Homa Bay should not deny, you know, that any other person by there, any Kenyan, the opportunity to go and sell their manifesto there or to go and sell their policies there, so long as they do it within the confines of the law. Because I think that is important. They have to notify the police, you know, they have to keep security, they don't have to incite anyone, you know, within the confines of the law. We have a constitution which is very robust. And that constitution should apply equally everywhere. It should apply equally in Kisumu, in Wajir, in Garissa. That is what Raila believed in. That is what I believe in, even if it costs me anything.
Yeah. So I don't have jurisdiction on Homa Bay, yes, but I want to urge, yeah, that they exercise restraint, allow those with divergent opinion to go and air their views there, so long as they do it in the confines of the law. Well, party leader wacho ni waluw bang ODM donge kamano. Yeah, to chako wacho ni waluw bang Dr. Buru. That's what I'm you see, that's what I'm following myself. Yeah. So kan tinga mok dwa luwo mano inyalo dhi penji. But what I've told you, yeah, and in as far as democracy and freedom of association is concerned, that is what Raila left here. That is what is in our constitution. Yeah. Yeah. And that is what I want to believe in. Ero kamondo kwatikano ka oganda moko luro wach mar zoning. In kata wayud governor madhi chung UDA ODM in tayari. No. We have a position as a party. Okay. Ni kapo nono ni wadhi together with UDA. And that is what we foresee. Then there's no reason why UDA should contest any seat here. They should leave it with us. Yeah. So where Kamawane Gimbi, yeah, the zoning is going to be between the two parties that are coming together, UDA and ODM. Yeah. So in Kisumu, for example, an ODM stronghold forever. Why would we want to have a UDA candidate contesting here? So kawa biko de kanyakla, they here gibo wenwa wange kuonde magine strong. Say for example in Kericho, why would we want to go and smamisha candidate in Kericho for governor? So our coming together is supposed to complement us towards that desired direction. Our presidential candidate is the same, Cynthia. But in terms of where we have strength, I think that for us and UDA there must be that zoning. That zoning does not exclude other people. Other people can contest. Even independents can contest. But the UDA and the ODM will have to know. I want to go and campaign for the UDA candidate in Kericho. Just like I expect them to come and campaign for me if I'm the candidate for what? For Kisumu. And then both of us campaign for what? For the president, because that is now our common purpose. Yeah. But kapo no team ogimoro ni we have a UDA candidate here and an ODM candidate here will be cooked day one. I mean, that is the easiest way to lose the election. Ero kamano maduong' ahinya kapo kotika kathul makere magwiro kamano maduong' ahinya kuom gajwang' nikech sa adwa mondo miyo wanene ka bende wan kacha gi comments kacha producer mara bro konya kacha gi simundo wanene ka bende wan gi comments kacha mondo wamuso ganda nikech ma enduondo nagi kwa dhimo kwa muso gi to wang' negi wach ni to utimuru nade Nyakorom Gajwang' ka bende wagwero kamano maduong' ahinya kuom kete mana Chunyunagi TV Nyakorom Gajwang' medluo Facebook pages mago Chunyunagi TV, TikTok Chunyunagi TV, YouTube Chunyunagi TV ka chenro wamedo kelo ni kacha chakre chieng' wuok tich nyaka chieng' tich abich. Kawuono bende ne wakawo thuolo mar makende mondo mwabua lim jalup governor ma Kisumu kar jot mare ma Milimani Nyakorom Gajwang' kama bende wakelo ni kani ochogi achiel kachiel Nyakorom Gajwang' kapok watiko to yina mondo miyo akathul makende mondo miyo musto mabende wanoko kandi wan ka gi ilongo nja jadero kamano kuom kete chino wan gi jina yako nene wakawuok pinyo mag loka erokamano Igwe Banderson erokamano an ga Apostle Prince Okinyi Regan wacho ni Mosnan coming governor Ankode is a good person. Ainyo kamano madunga ahinya wan gi Belinda Kama Nyakorom Gajwang' mabende okete chenro ni kachel kod joma moko kamano ketsa akothul maken mabende goro kamano ne joma ne tok kamera kacha wan gi nyidendi kama pogro wan gi Maurino Ure mabende na chel kuom kandi wan gi Jane Akelo kachel kod japicha maro bende wan gi Felix Omondi kod Medusa mar chenro ni iluongo ni Nelson Mandela Okore mano wuodo funyo Jerusalem Nyakorom Gajwang' kachel kod ji duto te mabende ni wan godo kandi Nyakorom Gajwang' wan bende go ombija tae obija ko kamano Nyakorom Gajwang' kapok watieka kathul maken mami mondo mi wachno ni mogik miwego jo Kisumu. Oya anaduok mana erokamano kuom biro mondo mi wago kodu mbaka. Amor by the way aluwo matut ahinya chenro ma okelo kokalo kuom Onagi TV nikech koro miyo jotelo mang'eny to koda jo Kisumu bende ok jo Kisumu kende actually Onagi duto bedo koda duol kama ginyalo bende chiwo pachgi. Adwa nakwa jo Kisumu ni wadong'e achiel to wati matek. Okay, nikech tich matek ema kelo keyo.
Yeah. Erokamano kwa kamano to ngiro mabende nwan godo dichieng' makawuono en chieng' jamondo. Mane tayo chono en Steve James aka Nyakwar Nyaronyo wan oritu masani. Erokamano.